Ramogi TV. Oro masani ogotache pacho ka koro thiro nyaka chenro mag pur. Ahinya to pur mar ochele aluora ma Southwest Kano Irrigation Scheme kar chung'od bura ma Nyando e kaunti ma Kisumu. Yangore ni pi mar aora Nyando dok piny kendo bedo matek puothe mane aluora na yudo pi kaka kinde machon. Jafambo marwa Adhiambo nolimo gwengego kendo miyo ler mar wach. Chele en achiel kuom gimitimo e band under irrigation manyaka obed gi pi throughout. To sani kaluore gi aora kata duono ma Nyando aora ma Nyando oseduono go, omiyo sani ka wan jopur mar ochele wan gi lar korka weche mag pi kendo ochele moko chwe tho nikech nok mar pi. Ma e chal mar aora Nyando ma humbe lach kotenore kod pong' mare kinde koth. Oula matero negi pi e puothe bende koro osedinore te. Puothe ochele mathoth otuo nikech nok mar pi. Jopur ywak ni oro masani okwako Kenya rocho yoregi mag pur. Nyando mamiyowa pi osedok piny miyoro kod tielo. Koro mondo pi obi masav puothe onge. Itiyo te chalo ng'ama ok ti. Itiyo te chalo ng'ama ok ti. Ia nono makata pesa mitiyo go ok dogi. Onge ohala miya godo japur. Miyudo kata ka sani wan kaka koni iwuok gi koki mostly biro yudo kata ka puothe wa ma West Kano koni onge owners mapuro gi mang'eny. Mostly ji wuok mana oko madeso gi. To japur ngima nyama lokore kantie market motiye to gige dhiye. Kaka waonge market gini pokolo ngima ji ko chal ma joma tiyo ne school fees kende enamni eri. Gilero ni kata mana chiro mar ochele bende sani olwar kendo miyo gilawo chiro nyaka e pinje maoko kaka Uganda. Nyaka weg masinde tindo lokore dhi miyo jo Waganda mchele. Pile yanda ng'ega ni mchele kopura eroka titing'i tere masin tikawo mchele moseregi. Okaseng'eyo ni michele ikawo ga mpunga mawuok ga gi puothe. Koro mae pek ma waneno kaka johala mchele ok wanyal yudo, inyalo tuwe chieng' miwuothi midog nono. Tend kaunti ma Kisumu bende giseo mokalo ni osejwang'o gi maonge sir moro amora korka chwalo negi dongruok e weche mag pur mar ochele e aluora no. Ok waseneno ka sirikal osekelo kodhi e gwenge manono mondo kata mana kodhi mane gi lokruok pur manyalo luwore gi pur manyasani. Nikech sani wan gi nok mar pi, koth bese moko bedo nolal. To dwago mondo sirikal okele kodhi no manyasani machie kata gi dweche kata mana 2 mondo japur kik bed nyabedo gi lal. Kao details waoro nyingwa gikone wan ok wayud kata bag achiel pok nwaromo go nyaka sani. Pok wanwang'o. Mae problem ma wan godo e skimbwa kaendi. Miyo wadonjo ne sirikal saidi mondo mi giparwa yor fertilizer. An waywak ne government marwa men Professor Anyang' Nyong'o kod MP marwa Jared Okelo ok nyal konyowa atol. Kwayo magin go ne ten county no kod piny owacho mamalo kokalo kuom migawo mar pur e magi. Weche mag tingni oke kae kendo wan wapuro mana ka ogolo pesa ufukwa. To weche mag pur sani malo machine heka achiel wapuro mag 4,500. Gino makelo pek kabisa kuom japur kendo wakwa sirikal ni koyie to mondo gikelwa tingni kae ma wanyalo manage ka jopur kae mondo wabed gi lokruok. Sani puothe gi bodha ka dhoke makwae. Kinyalo miwa kothe kata mag oduma, kata mag olayo, kata mag skuma, kata mag nyanya. To mano biro mana timore ka dipo ni weche mag chiko pi ochiek maber. Kich karwa kaendi koth chwe ndalo 2 to nyalo chalo gimosechwe higa 2. Magi misetimo kuom dweche 6 kethre dichiel. To ka wan kode ka nende molos maber to koth chwe to pi ringo dhi nam ok wanyal bedo gi chandruok moro amora. E sama koth bende giwacho ni gineno ka dichiel. Jopur go koro nigi geno ni sirikal biro winjo ywak gi kendo chopo irgi mapiyo mondo mi okonygi kod yore mag dongo weche mag pur e aluora no ka bende magi biro mana ndalo 2 kende tok piny owacho bago alam makende mar kwayo koth ne piny Kenya. Adhiambo, Ramogi TV, Ahero, Nyando.